#844# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nyakorom Gajuang machiegni ma en chenro mar poko pogore antiere gwenge gi mag Kajulu, gwenge mungere kaka Wathorego i Kajulu e county mano ma Kisumu. Lweta ka ineno peace wanjo manyiri kata mana masukon Nyakorom Gajuang ka wanagonye wano bedi no chal kama. Mine peace yer wich ba bende mine jatiyo godo e suko. To bingeni yer wich makama Nyakorom Gajuang. Kopogore gi wite nikech wadanene taka mathoth bingi nyalo ti kode mokel ni yuto. Ntiere achiel kuom miyo mabende subido ka loso gi e gwenge gi mag Wathorego. Okao pis to loso bedo mat minyalo tiyo godo e ot Nyakorom Gajuang. Kendi bende ng'eyo wach makamano. Omiyo kiny makawuono kineno ma en achiel kuom mat madwaro mar mondo miane e dhot ka Nyakorom Gajuang ma bende olos koda yer wich. Ineno rangi mopogore opogore kanyo. Rakwaro ineno, rambulu ineno, mago gin mag pis ma bende olosi. Ten mat motegno ma bende ninyisa kanyo motelo ni en mat makoluoki nyalo na tuo e butipo. Oko chuno ni nyaka ikete e chieng' mondo tuo. Omiyo kiny makawuono kigonyo wiyi, ng'eni wich migonyo nyalo konyi. Adaro mar mondo mi arom koda manager mano mar kambi mong'ere kaka Alisam Products mantiere Wathorego kama bende wantiere. Bed koro nyaka giko nyinga Sharon Ong'ao machiegni. Mana kana sinyisi Nyakorom Gajuang gisani koro aserado koda manager mano mar Alisam achiel kuom mwandu ma bende kopogore gi manene ni dierot bende wantiere koda men mat moserumo ma bende oikore ne chiro. Aserado gi manager manyingen Sara. Sara rwakin machiegni chenro mar poko pogore kochako. Nyalo yango ne gimana ni nyingi en Sara ng'a to inyakore tenang'o mitimo. Ani luonga ni Sara Dero, anyar karachuonyo kogweno riang'. To aloso domats katiyo gi pis ma ji osegonyo mowito. En pok manichako karang'? En pok manachako 2018. En did beni ng'ato nopuonji koso nobedo nade? Ng'ama nopuonja to onge mana ni kanadhiga e saloon to nawandaga ni jogi gigi giwito gi yani disposing them ne shida. Kore mana neno ni donga nyalo ga kwanyo gigi taluoko ta recycle into beautiful domats. Koro nachaka nikech suko tang'eyo kora natimatima within. Makoro nyiso ni kata mna domati ginigo bende en pok manichakori puonjori iniwuon. Ma ok ni ng'ato notang'o ni kama kake twang'o domat. En pok manachako kenda wuon. To koro mano en higa mar 2018. Nyaka chop sani obedo nade miyudori Alisam Products kae? Newton ne aromo godo kane antiere Wathorego chiro. Koro kane waseromo to nokela mokwongo ne okalos domats gi. Ne wabira kae koro nakonye mana tije mamoko goeko. To koro kaka nadhiga saloon taneno ni jogi nigi shida kuma ginyalo wite gigo. To koro ne wadhi to wakwanyo gi to wakelo gi ka to waluoko gi to wachako timo go within. Mano iniwuon. Napimo ne Newton ne we shared. To wachaka. Koro wuotho osebedo nade? Wauso gi maber sana. Wan gi market. Customers magu gin ng'ani nikech ing'eni Max mwang'iyogo gin Max samoro ma jomoko jathoro nyiewo. Ing'eni kama Max mawuok e pende maoko motwang' gi mashinde to bende an pok naneno mat motwang' kod yier mano mar dhano ahinya mar pis. Wauso gi locally bende moko bende wa import. Kata koro kaka koro in Sharon ibiro kae ni tineno ka gini omori tinyiewo. Pogruok mane madwach ni nitiere e kind pis kata mana pis muloso godo mat gi mat mamoko ka? Pogruok mantie en ni ma en durable moloyo moko ma kawaida ka. Then sama iluoke be kata ka weather rach pod odhi mana tuo. Moko ka ting'eni rito chieng' eka gituo. Then kobudho bende kapok otuo to gichako dum.
maendi to onge arufu. To bendo budho, Bendo oko yure. budho, oko yure To piyo. luoke kata nade. Luoke dongi luta lute pi misekete sabun tiluoka luoka gi lweti en ok irudhe gi brush kirudho tidhi yuye iluoka luoka gi lweti kama owuok chilo ne wuok piyo. Berne machielo ni o absorb dust sama ikete e dhot cha o absorb piyo unlike domats ma kawaida gi. Berne machielo en mane nikech aneno ka bende aneno ka anageno ni nikech ing'eni kipisa moro kaka wasuko kaka masuko e wiya aneno ka en gimoro mayot aneno ka uloso otegno. Dong kaka wawive cha to ridore. Koro ridruok moridre ni ema kelo tegno ne gi pek neni. Berne tisewacho ndiyo to koro achiedh nade nyaka obed godo dibed ni nitiere gi challenges moko. Challenges ma entiere godo en ni ka ng'ato onyiewe ji penjowa ni gini donge biro yure mana kaka ineni penja mokwongo cha. Koro ing'eni ok understand kata item mana nyise ni gini luok kama ji ohero ga luoko gi brush dongo dhi yure to bowacho ni ma gima rach. And then another challenge en kwanyo pisegi. Chuni ni dhi e dumping site ka ok iyudo gi e saloon. Samoro bende in gi oda mang'eny tinyiso ja saloon ni mondo choknigi to kidhi tiyudo ka ok ochoko. To oda to in godo kendo customer dware piyo. Koro idhi e dumping site kuno nitiere ga some challenges. Te saloon ok charge. E saloon okay tinde ti charge wa but mana kuongo kawogi jogo neneno ni akonyogi kuma de giwite gigi onge to koro kane gisefwanyo ni gigi aba loso go pesa gibe koro gidwaro pesa mamano bende ok ane problem. To gichaji pesa di nikech en geno mar an kaka Sharon samoro na en yier wiya ting'eni kigonye to en mana gima wito en gima koro ok anyal tiyogo kendo in ka ja saloon charge. Okay luore gi kaka wuoyo then luore bende gi quantity. Ipime kilo. Ipime gi wang' ok gipime kilo. Koro luore samoro ng'ato nyalo migo nono ng'ato bende chaji. Koro ng'ia ni mae rom kama omiya pesa ma kama. Ma koro ichoko gi salunde mantiere alwora ma Wathorego Kajulu koso kani. Alwora ma Wathorego Kajulu Mamboleo kata mana town be. To bende aneno kichoko to bende ichoko gi rangi mopogore nikech motelo an naweni moko go kata mana dye to kara gin mana yie wich kala mopogore. Samoro nyalo loso wi mano nikech aneno kitimo sampling. Koro donge en mana kiko kaka koro ka endi ka yudo piece ma brown kaka koro ineno ma endi brown koro aketo pattern. En mana pattern mibiro go dewi. Ang'iyo ni mae ka keto ka to dhi donjo nade koro akiko gi akika kamano taloso pattern. To Sara kato na penji customers magi gin ng'a gini ahinya nyamohero nyiewo domats molos gi yier wich. Gin mine joma mine gi nyiri. Joma choda joma chuo moko bende nyiewo. Joma chuo be nyiewo lakini ng'eny gi gin joma mine gi nyiri. Nikech kar chuo kanyo pok aneno yier wich mar chuo kata mana moko miliel aneno ka gin magi mana misoko. Gin mana magi misoko milielo bende atiyogo but sani taonge kodgi. Gin bende giloso domats moliel. Gin bende giloso domats kikwanyogi to kiseluoko gi maler to koro itimo kama donge ging'inre to giloso gimoro machalo string. Koro koseloso mobet maboyo mage mitiyogo e loso domat. To mago tijigi kikompare kipimo gi magi tijigi yot koso tek? Maka tijigi tek nikech nyaka ikwong itim kama. To magi ting'e ni ikawo akawa kamae ti kiseluoko gi maler mipango gi kaka idwaro ikawo akawa kama tiloso go domat. Maka ting'e ni nyaka ikwong itim kama. En tich matek mae tijgi yot. To kocho ni customers mag thothne manyiewo mwandu gi magi domats molos gi yier wich gin mine gi ng'eyo ni untiere kanade ka ng'ato nyiewo domat to dhi opedhe dhode to ng'ama chielo neno penje ni gini niyudo kanye dongo kele ka ama omiye namba na to manya. Makoro nyiso ni sizes bende untiere godo mopogore nikech aneno ka size ni mana nitiere dhot mana kuongo godo nopogore koro sizes oringo nade kaka koro mae to ok en matin ahinya. Mae wauso 1500. Nitiere nusne ma wauso siling 800 nus mar ma. Nitiere maduong' moingo mae
wauso 2,500 kaka moro mane ni e dhot cha mano 2,500 to mano yudi kiloso mano yuda kaloso en siling 5,000 mano korumo tinyalo ti kodgi nade nikech ing'eni jomoko samoro koneno to wuoro ni to domats gi gin mag dhot koso gin minyalo mana pedh kanye inyalo mana yango koro luwore gi size matindo gi normally ipedhoga e dhot koro machal gi mane yuda kaloso cha macha tinyalo keto kar mesa kaka carpet takini tijino sikunyi nade Sara tende chake nikech nowacho ni motelo nitiere saloon kaka sani pod itimo saloon koso tijni ber moingo tij saloon nikech ing'eni kiyudo customer kiyudo order maber tiuse tiyudo pesa maber and then nitie jok madwaro bende no bed trained koro gibiro to gichula pesa ta train gi then ka order ng'eny bende to aluongo ji kaka mine nyiri mabiro konya loso koro kanyo bende ing'ena create employment to kar training kanyo nikech nyiso ni kinyalo loso domat gi yier wich nyiso ni kata mana kitemnichni moko ma samoro iwacho ni kata mana ka ng'ato dhi tweng'o vitenge moko bende tinaneno kitwang'o godo domats mago te nyalo twang' koro in gimoro amora minyalo los godo domat inyalo loso godo adwa walose kar tiegruok nikech ing'eni tij lwedo bende mosebedo kamiyo ji yuto tinde tiegruok joma ge mitiego atiego mine gi youth sana to gin ang'o ming'iyo kapok itiego ng'ato gima ng'iyo kapok atiego ng'ato gima ng'iyo malich sana to onge mana ni ng'ama nigi interest donge biro ni gini adwaro loso jomoko to biro ka gin gi interest to giyudo ka otek gibiro ni gidwa ng'e loso gini to loso gini bende ok yot vile mana kikete chunyi kikete chunyi kikia suko bende ok inyale lakini suko donge e process mapuonji godo no dong kori chalo ng'ama ng'eyo suko be ng'ato nyalo ng'eyo kuom thuolo maromo nade nikech dagombo mar mondo mi kata mana ng'at mang'eyo TV sani nikech wacho ni tiegruok bende ok nono ng'at ma wiye yot samoro ineno ka nyalo make ng'at ma wiye yot nyalo make 4 to 1 week kama 4 days to 1 4 days to 1 week 4 days to 1 week to sechako mana ng'eyo ng'ato to bende inyalo kata mana dhi 2 months pok omako gino koro luwore gi ng'ato koro ok ang'e ni wigi mapek koso interest monge go luwore kata mana gi passion dwaro mar ng'ato to bende ji bende pogore nitiere ng'at manyalo bedo ni wiye yot nitiere ng'at ma samoro nyalo bedo ga chiedh nade makoni kod kocha to nikech en yier wich en gino ero ma ok stretch manyiso ni kata mana kiywaye kama dano kaka otek lakini bende ung'ado lweti koso nikech aneno ka keruye kacha obedo matek lakini mane achiedh nade iwicho mo iwicho mo e lweti koro kisewicho mo to yot en mana kaka suko suko be kok iwicho mo chal ka gima iwicho mo kata pise gi inyalo wicho mo mondo bed mayom nikech nengo bende nisewacho ng'ato nyalo wacho ni to nengo ugo kaluwore gang'o nikech ka koro yier wich ero semi en moseti godo to nengo kuom ranyisi mana mama koni niwacho ni en 1,500 what determines the price what determines the price and the process of making the mat ipitia process mang'eny mondo mi come up with the finished product nikech chenro mar pogore ang'eni wasebedo kwa loso bende wadwaro ng'eyo kaka iloso mats makamagi kata mana dano mar mondo mi jiw na mine mantiere oko kacha rowere mantiere oko kacha kata gi jodongo bende tij lwedo kaka osebedo ka konyo kata mana kaka nyalo konyo ng'ato dajiw joma ni oko kanyo ni tij lwedo ber ji kik beda ni nirito ni mondo ndiki gik mineno iwitogi anything kaka koro opisni ng'ama dine ng'e ni nyalo loso domat kata mana waste mag lewni mafundi osetweng'o to wito ka mago bende ni mana gi tich ikwanyogi tibedo creative ting'iyo ni gini kaloso go ang'o tanyalo uso mondo mi ayud pesa to bende noche motelo ni orders bende jabedo goda kene gin orders mawuok kanye nitie orders mawuok oko manoko mar piny Kenya nitiere orders bende ma local nitiere orders bende mana neighbors ma within orders bende ma ng'ato oneno ka ng'ato pedhe e dhot to
openjo kuma iyude to biro. To jokogo tudore godo nade nikech mar mondo mi ng'ato ng'e ni nitie Sarah ni mantiere Alisam Products ka ma bende loso mwandu koda dier wich. Gin customers muyudo nade? Customers ma oko gi Alisam ong'ere. Koro tudruok yot. Lakini mich bende oseyudo nikech ng'eni un ma en achiel kuom okenge mag rito alwora nikech ng'eni gik moko kaka pis koko wang' bende samoro bedo matek mar mondo mi gito e lo. Lakini mich bende osebedo mana koyudo. Pok wayudo mich moro amora. Kotenre gi ma? Kotenre gi ma. Wayudo mana welo mabiro kaka koro ubiro ni. To recognition nikech untiere bu kaunti ma Kisumu samoro ni ukonyo gi yor rito alwora kama podi. Koso nikech koro pok olandre ahinya koro dichi ma kono dhi bedo kwa lando gi oko kacha. Landruok to bendo oselandre but apani jok monego miwa mich go wate ma pok owinjo. Koso une moko apply. Ng'eni moko bende nyaka bed ni undikoru wuon. Pok wa apply. Aya, koro Sarah gi sani aparo na daro mar mondo mi ka okang mar lero ne nyikwara mgejwang mat kakitwang mondo gibed gi ng'eyo nikech ng'eni jomoko samoro wacho ni mano wuondowa adaro mar mondo mi tang ne yier wich kusechoko kaka biro process kaka yier wich kaka biro dong kaka wasedhi saloon ama wasedhi kuonde miwito gi e taka ma wakwanyo ma wabiro godo to waluoko ka waseluoko wamogi waketo gi kaka kore wi mesa kaka ka twayiero wasort gi wayiero maricho iwito mabeyo ipango kaka kora pango kaeni then itere frame within frame kisetere within frame to iloso warps and wefts kore timo within ngis geni ya nikech adiera ng'eni no yudi ka nitie mano oseluoko nyakoro magi moseluoki koro nitiere moko ka nitiere magi to oseluoki en mana ni pok asotgi mapok oluoki bende nitie mapok oluoki mani piny magi oseluoki kore masot kisesotgi kore sotgi according to rangi mopogore opogore gi pattern bende madwa loso gi nyaka gi pattern okane ma create sama weave no kaka koro mae dongi neno kaluore gi rangi mantiere tadiera makende nitiere koda pogruok kata gimoro no aneno lakini finishing kisetieko to nitiere kaka iyuogi wang'ado kuondgi gi makas mama ok orumo ma pok orumo ma to emoserumo kasesot ka takaogi masepango kae maber tadhi gode within frame kacha tachako timo weaving koro magi gin piece masesot abiro kodgi e weaving frame kae mondo achak timo weaving koro mae weaving frame aketo gi kama tachaka koro chal ka gima isukogi koro chal ka gima asukogi mane miwacho motelo ni jal ma samoro okikore ni suko ok nyal timo tijni koro mana kiikri ne suko e kinyalo tanno kitimo ne twist ok en suko moro mar adek kata mar adek no bende inyala tim mano bende timore atim pogruok en mane koro pogruok onge pogruok inyalo timo adek no inyalo twist pod odhi golo mana the same domat to dong en tich matek en tich manyalo kawi thuolo maromo nade luore ni iloso domat size mane kiloso domat size matin to nyalo kawi 2 days kata 1 day kidhi piyo sana kiloso domat ma medium onya kawi 3 days kiloso maduong' kaka mani yuda godo cha mano nyalo kawo 2 weeks mani yuda ka loso cha we achiw ni thuolo mar mondo mitie Kenya ka piny kasto wakawe gi kan koro mae kase loso kama mochopo nyaka piny tachako wive koro kadhi kama wive be pod itiyo mana gi yie wich koro adhi across to dinore nade malo ka nikech ando ka jomoko samoro goga gi gimoro donge tima gi lweti kama itimo gi lweti yom yom itimo kama to
To bende ing'eni Sara, kene kinde ma bende ukawo ga yier wich ma kama. Nitiere ing'eni nitie weche mosebedo ka wachore mathoth e kor gwenge. Samoro an ka neno ka aliedo tichoko wiya, akia kata nitero kanye. Bende en gik mosebedo ka juki sama idhi kawogi. Nitiere sana sana ka wadhi omogi e saloon kucho kata e barber shop. Nitie gipenjre ni to yier wi wadhi kanye. Koro ng'enyne jomoko to tuono wagi. Mago jo kinyozi. Jo kinyozi nyalo tuoni ni yie wije gitero gi kure. Giwe kata ni nikech ing'eni juoko bende nitie. Makoro kidhi to koro nyaka inyis ng'ato ni an e gik maloso. To kiting' kata mana samples, tinyisgi ni mage samples miloso samoro. Koro sana sana tinde ating'o samples ma kata gibe ginyiewo. Koro ka nachako, to mano was the biggest challenge. Ng'ato wanda ni idwa dhi timo ang'o gi yier wiya. Samoro kaka koro in kaka neni kisuko ni. Tanyisi ni Sharon chieng' migonyo wiyigo. Miya gigo. Idhi timo gi nade? Koso moko bende bende samoro das dhi suko. Itera ndo ka wichieko matin. Dong koro gineno in to idwa chako suko koso idwa timo yie wiya nade nikech oneno ka anta lielo wiya. Idhi timo gi nade? Ok en tich mosebedo mayot. Ok oyot. Nikech Sara, ka waseneno process kaka itimo, nitiere man wayudi ka nitimo. Ahinya nyalo mana terowa through the process maka, nikech aken man ichako karang'o nikech en tich man wayudigo. Samoro nyalo naleronwa. Anno kis idose ichako gi ma brown malo kanyo. Mae nachako 3 days ago. Koro adhi kode mbele. Koro donge ineno kaka nanyisi wach pattern cha. Ka achako gi brown, koro adhi mbele gi black. Koro kamano nyaka chop piny. Brown, black nyaka piny. Makoro ma en piece ma brown. Ma en piece ma brown. To ma marateng'. Ma endi marateng'. Koro kapet dida gole brown gi black. Adwa gole brown gi black. To yier wich ma brown bende nitiere golo moromo? Nitiere. To koro mano bende en mana kaka idhi godo mbele cha. Ma be koro adhi mbele kaka nachako kacha. En gimiruoyo. En mana gimiruoyo. To tije bende iwacho ni yot. Luoke yot, tuo bende tuo piyo. To makoro korumo, ma mana samoro nyiso nyaka warom ga jwang' ni en yier wich moro maduong' cha, ma koro motiko pesadi. Mae korumo en Sh5,000. Sh5,000. Meno odiochiengi mar 4. Ma endi odiochienga mar 4. Manyiso ni nyalo tieko kode 2 weeks. 2 weeks. To rumo. To koro ing'e nade design ma koro do biro go nikech ineno kaka ma koro en brown. Ikwana kwana gi wang'i koso nikech okane gik minyalo kwan. Gik minyalo kwan nitie. Ikwano? Ikwano mondo mi opimre. Ama ka kwano tekni anta nyalo kwane, but nitie ng'ama nyalo ng'iyo kama to neno ni gi wang'. Koro donge ikawo kata rula timesha godo. Mondo mi owuog pattern ma equal. Koro ikawo kata rula timesha godo, kendi chaki mesha kamano. Tidhi godo adhiya nyaka piny. Nyaka piny. To finishing bedo nade? Mondo koro igole kae. Finishing dong koro iwawa kama. Igolo ga gole musmwende gi kama. Mana mos. Mana mos. Piny kanyo bendi gola. Nikech moro neno ka nitimo na finishing gi motimne binding. Gi ankara, samoro wanyawabo mana nene tipo. Donge koro inyalo itwang'o ka. Nyaka gi charan. Charan nitie. Mano timne gi finishing gi ankara. Motimne finishing gi ankara en mae. To moro bende aneno mana ka weya koro luore gi customer. Nitie customers moko madwani mondo weya kama, moko bende dwaro ni timne gi finishing kaka koro timma. Koro kaka ma koro ma oliero to bende aneno ka finishing bende timne makare. Ma piny gi bende pod gin mana nini wi. Ma piny gi ekito magi nini fish leather fiber. Magi. Magi mag fiber mag rech. To gin koro papas gi ka gin piny ka en mar? Dong koro ena mana pattern. Maridadi. Maridadi. To
To mar rachgi gin mosebedo treated ok en gima achne kinyalo kana loko mat to dung. Ok dung. Oh. Aya. Ena pien rech mosebedo tand maber. Aya. Okay. Akeni wachni nikech angeni podi bodhi mbele twange iwacho ni ma gima nyalo kawi jumbe madirom kata mana 4. Jumbe 2. Jumbe 2. Nikech kawuono kono do chingi mar 4. Chinga mar 4. Angeni kata mana kwadong wabede ka ok tono room. Wachni mogik kwatiko chenro makama. Hinya ne gik ma jomoko samoro wito. Oneno ni mano en gima juanga kanyo ok nyal konyo ng'ato. Wachna mogik ka watieko chenro ni en mana ni daher jiwo ji ni gimoro amora mineno oko bed piny tipar ni gini kakawe taloso go gimoro donge gina nyalo loso ma ausa yud pesa. Nitie kram nangere moro mar dhulumo acho nyalo timo chai matero kuon. Kaka koro pis mo ogonye wich madung wit cha. Be dinge ni diluoke maler malos kode gima chal kama. Makelne Sara yuto. Ma koro kelni yuto kitgima. Sara goniero kama na nya kum nyisa kit pok mitim. En mana ni mbui be nuntiere mbui mopogore. Untiere mbui internet. Wantiere internet. Untiere spaces mage. Wantiere ki Google women in Kisumu weaving domat. Ibo yudo Sara. To namba di mar ong'we yamo ne jok madiher ni mondo tiegi, jok madiher mondo promoti ne jok madwaro nyiew. Namba 90725 600042. So Sara nyisi ni kata mana kopogre gi yier wich nikech jamoko nyalo neno ni yier wich. Aketi wado domat donga ageno ni ng'e kata mana weave moko. Ang'e kata weave moko donge aya nyisi kana tiyo gi ginene fish leather fiber. Machwero from the fish leather. Mano bende aloso godo bathe kae gi piny kanyo. Anyalo kata tiyo gi gi waste mag lewni mowite maja charano sewito takwanyo mago be pod anyalo weave godo. Puoch gi paka hinya kaluwore koda tich mitimo Sara, tich mano mar rito alwora ikedo ne lela mano mar alwora yo makare Sara. Anyalo wacho ni ka koro yier wich emiloso godo mat. To yier wich en ang'o minyalo los godo kendo? Donge kase weave kaka kora weave ni ka ok adwa no bed mat. Donge anyalo twango godo bag. Kora tiyo gi gima se weave ni kaka material. Tang'ade design maber tatwango go bag. Mana kama nyakoro Mgajwang' geno mara ni iyudo puonje achiel 2 3 mabeni nyalo kawe chenro marwa okinyi makawuono. Seche mabende samoro segonyo wi iseliedo yier wich mineno kacha ma samoro okete taka. Par ni entiere kaka nyalo konyo ng'at machielo. Miyo Sara tiyo kode e loso mwandu mopogore mabende sebedo kinene TV ni kanyo. Koro okinyi makawuono ka nikeni peace yier wi kopogore gi bede wi no nyalo tiyo tich machielo. Kawuono do gipuonjore chenro mar pokopogore en puonj mabende podwa medo somo. Sara naloso godo entiere gwengegi mago magwathorego Kajulu e county mano ma Kisumu. Tiegruok bende chiwo pokopogore tij lwedo kelo yuto. Omiyo we atieke gi kanyo orituru masani pod antiere gwengegi mag Nyanza Nyakwar Mgajwang' ka bende wasomo pok mopogore. Warad kedo juma mabiro sa en chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi chieng' tich ang'wen mar juma ka juma. Chenro makama ikelo kod Sharon Ong'ao. Uritiuru masane.